Chunya ogone Nyasaye maduong' erokamano momiya ng'wono ni e kinde machal kod ma mondo ayal wach moro maler omiya. Yiena mondo walem kodi. Nyasaye maduong' man gi teko e remb Yesu Kristo ma ja Nazareth, wan kaka kaloni e lwet jachwech. Itimnwa ng'wono, awuoro maler. Isekela studio ka, wach madwa wacho en mari. A Nyasaye, midwaro ni otimre. Erokamano ne studio misekelani. Erokamano ne joma tiye. Erokamano ne wuon studio. Erokamano ne an. Erokamano ne pastors. Erokamano ne ji duto manie kambini. Nyingi mosiko yudo duong'. Injili mayalo ni Ruoth miyo panuka. Miyo winjre kona ka kona. Midwaro ni otimre kendo itim gik madongo kokalo kuom wachni. Nyingi mosiko yudo duong' e remb Yesu Kristo ja Nazareth. Amen. Adwa nasom kodi muma mondiki e muma mar Joshua auchiel. Awinjo e chunya ni Roho Maler biro kele e yo ma Roho Maler ema dwaro. Muma wacho e wiye malo ondiki ni jo-Israel okawo Jeriko. Nitiere gima ng'ato nyalo kawo kochiwore e lwet Nyasaye, to nitie gima ng'ato nyalo kawo. Gima ng'ato kawo nyalo kawe kama, gima ng'ato kawo inyalo kelne to okawo, gima ng'ato kawo en gima ne olalne to oyudo okawo, gima ng'ato kawo en gima ng'ato notamore to ochako oduogone. Koro muma wacho ni jo Israel okawo Jeriko. Okay, we wasom. Ranga Jeriko nolor matek mondo ogeng' jo-Israel oko, kendo onge ng'ama ne nyalo donjo kata wuok. Ruoth Nyasaye nowacho ni Joshua niya, Asechiwo Jeriko gi ruodhe e lweti. Nyaka ilwor dalano gi jogi mag lweny kuom ndalo auchiel, kilwore odiechieng' gotieno dichiel. Jodolo abiriyo nyaka dhi e nyim Sandug Muma koting'o tunge abiriyo molos gi tunge imbe. To chieng' mar abiriyo nyaka ilwor dalano Nyaka ilwor dala gi jogi mag lweny nyadibiriyo ka jodolo goyo tungegi. Asome malach, nitie wach madwaro matin kabisa kanyo, matin kabisa. Muma wacho ni ranga Jeriko nolor matek, ne onge ng'ama donjo kata ng'ama wuok. Ranga Jeriko nolor matek mondo ogeng' jo-Israel oko, kendo onge ng'ama ne nyalo donjo kata wuok. Okay. Muma wacho ni rangach nolor, rangach mar Jeriko nolor ma onge ng'ama wuok to onge ng'ama donjo. Ka kolorni ka in oko to ineno oko kuro, to kolorni ka in e iye ka to ineno e iye ka. An gi wach matin, Roho Maler omiya mondo awachni. Rangach molor to matek. To olore kamano mondo ogeng'i oko kata ogeng'i e iye. Erokamano ne wach ma Roho Maler osekelo sani. Samoro kama iwinjo injili sama chal kama, isetemo dhi kajuoga ok nyalre. Isetemo osiptal ok nyalre. Isetemo gi jokoro ok nyalre. Isetemo gi lewni mabulu gi rotenge gi rokwerini gi giralumbe ok nyalre. Isetemo gi joma wacho ni gin e jorohuma mong'eyo gimoro amora man kuomi midonjo ni tap to koni in ng'ane ng'ane chal kama kama ok nyalre. Koro kawuono to bed ni rangach olor motwe mokaw nyoroche moluowe. Eh? Ni in kinindo to nyaka ilek migo nduru. Nyaka ilek miyud machuoyi gi pala. Nyaka ilek miyud ni in inyumi e bungu e bur. Ndiko wacho ni rangach Jeriko nolor matek mondo ogeng' jo-Israel oko. Man oko ok donji, man iye ok wuogi. Samoro kawuoyo kama to in ema rangach olorni. Nang'o? Nikech nyi sombo lo miketo piny mondo igo dala, to dala otamore agoyo olorni. Nyi holo loan mondo itimgo tichni ok nyalre olorni. Nyi puonjo nyithindo onge moyudo tich kata kwota to koyudo to ok okonyi olorni. In gi dhako kendo inyuol maber to kuma ichom gi kuma iaye ikia olorni. Andika wacho ni ranga Jeriko nolor matek. Ng'ama ne nyalo donjo onge to ng'ama ne wuok be onge. Imoko amoka ichung' achung'a kanyo inena kanyo. Koth chwe, chieng' rieny, in ibet abeta kanyo nikech olore ma onge kama inyalo wuok midhiye. Nyaka kawuono ma an kani, wan gi nyiri moko molornegi. Noyugo oyudo dichuo. Otemo mondo oyud dichuo ma giwinjre koro kawruok onge, olorni. Wan gi moko ma komako iye, ijni oting'o higa gi bathe to ok onyuole, olorne. Wan gi moko ma nyaka ne nyuol pok otemo mako ich ogomba agomba, olorne. To bende wan gi moko ma igi chwero ma onge kod kwe, ma igi kuot, olorne. Muma wacho ni ranga Jeriko nolor matek. Samoro dalau kanyo nolor ni onge nyako manyalo wuok madhi tedo, kodhi to duogo. Nikech olor. To kopo ni moro odhi modak to chuore tho. To kok kamano to en ema onyuol to dhi. To kok kamano to ok gidak maber. Gidak mar dhiro wir baro. Yani gi joma dhirore giywagi aywaya. Nikech en gima olor e dalau kanyo ok timre. Wan gi jomoko ma koa kapango modhi dala koduogo to tich orumo nikech en gima olor e dalano. Bende wan gi jomoko molornegi adier otiyo chamo msara kuma pesa ne dhi okia adier okia kata ikete piny mondo ipenje okia. Kalausi obiro mokawo kawo pesa e lwete okia gima otimo okia adier. Mano gima olor. To wan gi moko ma kosechamo msara to hakikisha nomadho kong'o gi pesa ni molal oko to ka pesa no orumo bang' one week juma achiel to oduogo koka pachi chiew ni atimo tim manade. Mano gima olor. To wan gi jomoko ma kata okendo en gi dhako e ot to mon ma oko beyo ne molo mare. Kendo nolorne, okia nolor. Kendo kaka dhako ni chiemo gi nyithindo, okia nyuol to nyuol. Kaka jogo odak, okia. Kaka ichulo ot, en piny obage, oneno mana ma oko kae ma pesa ne dhiye. Tiende olorne. Muma wacho ni rangaj Jeriko nolor matek. Ng'ama ne nyalo donje onge kata mane nyalo wuok. Okay, rangach oselor, to ruoth osekela ka. Olorni kure? Olorni ma kata dalau be ok idhi. Dala odong' gunda nikech jonyuolni notho ma udi nolwar. In in ka. Ok idhi nikech olorni. Be iwinjo e chunyi ni idwaro mondo Nyasaye oyawni? Wan gi joma osomo man gi barupe madongo. Kata kamano, tich to onge. Olorne. To kopo noyudo tich, to msara onge. Kochule elufu, to modong' ok miye. To wan gi jomoko be mayudo tich to jumbe adi? Ka ng'eny to dweche adi? Oseriembe. Gim, yani sababu onge mamiyo iriembe e tich okia. Tiende ni gima time ebe ok gino ng'eyo, tiende olorne. Muma wacho ni rangaj Jeriko nolor matek. Wan gi chwo moko mane onyuol mopuonjo nyithindo, nyithindo ok konygi, kawuono gikuong'o nyithindo, tiende olorne. Koro andika wacho, rangaj Jeriko nolor matek mondo ogeng' jo-Israel oko, kendo onge ng'ama ne nyalo donjo kata wuok. Minyalo donjo adonja e od dalani molorni. Koro winj gimomiyo Roho Maler omiya mumani. Ruoth Nyasaye nowacho ni Joshua niya, asechiwo Jeriko gi ruodhe e lweti. Apako duong' mar Nyasaye. Mana kawuono, Sama koro ayaleni, nolorni adier. Olorni ma in kata kendo kikendi, olor. In gima itimoni, inyombo sa otieno, sa 11 dhako weyi. Koro en gima olor ma ok yawre. Samoro be in gi tuo ituo atuo adier. Dendi dhi ok inyal kata chiemo. To kidhi e osiptal to tuo onge. Tilich tionge tuo. Tiende en gima olor kata imanyo ok yud olore. To wach mamora ni kata oselore kamano, ma in kinyuol to nyaka inyuol gi pala, iyang'i. Samoro be iyang'i nyathi be tho kuro. Olor, ok nyuol, ok timre. Onge gima nyalo dhi maber. Onge. To Muma wacho ni Nyasaye owuoyo kod Joshua. Ruoth Nyasaye nowuoyo gi Joshua niya, asechiwo Jeriko gi ruodhe e lweti. Ma e sa ma Nyasaye osechiwo chandruogewa duto e lwetwa sani. Chandruok mosechandi no ok ochak ochandi kendo nikech Jehova mowacho. Asechiwo. Gimochiw en ng'ato kawo gimoro oketo e lweta kama. Or dichwo kodhi nyombo tikawo nyako machiege cha imiye ochiwne. Ng'ato nyalo ng'iewo nanga motwang' maber mokel momiya, mano gima ochiwona. Omiya. Koro Muma wacho ni Ruoth Nyasaye nowuoyo kod Joshua. Okone ni asechiwo Jeriko gi ruodhe e lweti. Wan ka nikech wang'eyo gima olornwa. Ibi ng'eyo gima jachien oloro kuomi masandi pile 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 pile. Ma be jogweng' osegoyo mbaka moketi amuri moro ni mano to mar wuod ng'ane. Eh? Mano to maka ng'ane. Mano to jachiend joka kama kama. Onde, yani oketi oketi rubber stamp omuon. Ma king'e rubber stamp to ok ondiki. Nikech en gima olor, ma piny bong'e ni olor. Olor ma kata in gi chiegi to tekoni orumo, olor. To ma emomiyo Nyasaye okela ka kowacho ni Ruoth Nyasaye nowacho ne Joshua nosechiwo Jeriko gi ruodhe e lwete. Koro bed sigete kawuono ibiro wuoye matindo tindo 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 nikech Ruoth osewuoyo. Obed chuny lor ibiro pudhe matindo tindo tindo marege gi mashin mar polo nikech Ruoth osewuoyo. Obed chuny sasia mar lweny Jehova mosewacho ni kawuono ochiwo. Yesu wacho ni teko duto e polo kendo e piny osemiwa teko. Iwinjo kaka Nyasaye noyawo nam makwar ne jo-Israel mondo oluw e kaka ochiwo Jeriko e lweti sani. Ne kaka Nyasaye nochiero Lazaro wuok e dier jomotho e kaka ochiwo Jeriko mosesandi e lweti sani. Obed mon minyuomo to dhi nyuomo to dhi, Jehova osewuoyo nochiwe e lweti sani, ok dhi. Ok chak dhi kendo nikech Jehova ochiwe e lweti. Obed tuo mar neko, wi lokre aloka e dakika. Obed tuo mar ura, eh? Obed ndulume, apako duong' mar Nyasaye. Obed in gokimi, Winja winja wach mawacho, Jehova osechiwo gini e lweti sani, ok ochak osandi. Ruoth Nyasaye wuoyo kod Joshua. Okoni winjo Joshua, chuny ndulume mane Jeriko ni, ma akete e lweti sani, itieke. Joshua chuny chode mane Jeriko ni, Jeriko mikawo kawuono. Jeriko moseloro gi kinda wiye malo wacho ni jo-Israel okaw Jeriko. Koro ikri mondo ikaw Jeriko. Jeriko osesandi gi kinda. Chieng' moro ncha wan e kanisa wato ma moro chung' timo neno. To koni an asebet kabiro ka to ncha an gi chandruok to anyiso ga bishop to lemona. Chandruok ma nyocha an go En ni kare ji nigi chandruoge jopolo mopogore opogore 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 opogore. En ni an e KRA, ng'eni mano ma chandruok, in iwuon gino yot. KRA mara nowacho ni ondiko ang'o, otiki ang'o? Ni, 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 ni. Nondikne gimoro maduong' e KA, KRA mare. To osetemoga dhi, osetemoga dhi mondo gino ogol. Mondo ondikne andika KRA ma kawaida mar ji ma ji tiyogo ni ma ok ni ojo ohala kia ng'ama wuok oko en foreign kia nang'o a a. KRA mana ma kawaida. To tamore. To wacho ni chieng' moro obiro mondo alemne. To kaselemone to dhi e KRA. To ng'ama olwar e lwete koni ni in ng'ane pimo ne chandruoge. To koni koro amiyi ng'ato mondo okonyi. To olwar e lwet ng'ama chielo. To ng'ama chielo ni oluonge to wuoyo kode. To koni mano waseloso. Bed abeda mos. Oserumo. Orumo. Gima idwa chandi no. Ma, yani ma, as simple as such. To kono osesande higni. Higni. Higni mang'eny. Mi nobiro mondo otim neno ni koro en thuolo. Gicha notweye. Wach makelo chalo kod Jeriko motwe, olor. Ruoth Nyasaye nowacho ni Joshua, asechiwo Jeriko gi ruodhe e lweti. Be iwinjo e chunyi ka nitie gima idwa Nyasaye ochiw e lweti sani? Obed nyithindo mionge go, idwa ni Ruoth ochiw e lweti sani. Obed dala motami goyo, idwa ni Ruoth ochiw e lweti sani. Obed dhako mionge go, idwa ni Ruoth ochiw e lweti sani. Obed tich mimanyo, idwa ni Nyasaye ochiw e lweti sani. Awacho ni obed promotion midwaro, Nyasaye oikore mondo owacho ni Joshua ni koro to achiwe lweti sani, achiwe lweti. Ok ing'eyo ni nitie gik moko ma kuong' ema kelo, nitie gik moko ma jochiende ma miechwa ema kelo, nitiere gik moko ma gik mane kwerewa otimo. Mano chuno kwarwa nonego diel monindo kitundu kodwa nolok go dhoche dala ng'ato. Koro kawuono kwaruno onge, en nosetho. In ema idong' kaka rembe, in ma gigi luwi, emomiyo Jeriko iloroni. To kawuono be nitie gima idwaro mondo Nyasaye oket e lweti kifwenyo ni Nyasaye en e kar tony ma joma ithiro ringo tonye, to en e kar kwe ndalo mag chandruok, to ok ojwang' ng'ato ang'ata moringo biro. Nyo ng'ato timona neno moro. Ni kuma nyamin gi otede. E deye mag nyamin gi go deye go. Deye. Ne nitie deye ariyo. Koro achiel ne wuod owadgi odak kode. As wuod owadgi notho misumba. Akia ni nonege something like that. Kaeto oike ka waygi ka. Koro koseike to piny otho nang'o? Piny odhi maler ni koro kanyo otieki. Akia ni kijana noike koonge gi anyuola ne kata dala, I don't know. An mano mbaka mane opimna. Koro koseike to ling' aling'a e bur, oling' aling'a. To kane ji ochako nyuol dalani ma dayo doye ka onyuol to onyuolo nyithindgi to nyithindgi onyombo to onyuol to nyithindgi ochako nyuol. Iwinjo gima kwano? Tieng' mar adi? Kia ni mar adek akia ni mar ariyo. To wuoyi achiel onyombo ot machielo, od, ok odgi dayo mane oyiko wuod owadgi cha, od, od dayo machielo, ne gin mon ariyo. To kijana monyombo ni ne ok oneno jali, nowinjo awinja ni dagi moro noyiko wuod owadgi. Oma Jeriko tinyalo lor. Koro ka wuoyi ni osenyombo, to kijana mano ik cho, mano ik cho, ochier. Koro odonjo kuom chi wuoyi ni, akia ni chi nyakwaro. Koro dhako ni kawuotho to kijana ni obiro ni gi beti. Koni napenji, in ema ibiro dala ni mondo inyuol, anegi gi beti. Anegi dala ni ok ibedie. To nyathi ma nyako ni chandra chanda kamano ma kata odhi mang'weto to ng'ani mani kode ka ng'weto kuno in anegi. To kogo step mowuok e chiendni mar dalani to ng'at cha onge. Mano Jeriko. To wachno nosechune mowe chwore gi nyithindo angalau omany tich obed gi kwe. Ing'e ni ma pimo ma nyotimore e dala cha, ma ok maru, ma dalau to koro pek mohingo ma. Ng'ato nono ma ok remb dalano, ng'ato nono mano iki, ng'ato nono ochier mondo osand anyuolani. Gima miyo iloro Jeriko nitie. E kinde moko kadhi yalo e piny Kabuoch, to kijana moro biro gi uwi katieko yalo ma koro aseyalo ma injili oromo ji, to dichuo moro biro biro gi uwi, dichuo marabora malich man gi sura gi uwi. To kadhi mondo alemne to maka, to kwana nadwa ni ilemna. An Owadgi wuora notere piny Karungu motho misumba kuro. Ma owadgi wuora ni mano Jeriko molor matek tibiro kawe kawuono wabiro kawo Jeriko gi teko te nikech ndiko wacho ni Joshua Nyasaye owacho ne naseketo Jeriko gi ruodhe e lweti Jeriko wabiro kawo sani obed nyithindo ma wadwaro wakawo obed tich ma wadwaro wakawo obed ngima ma wadwaro wakawo obed chang ma wadwaro wakawo kawuono wakawo gimoro amora moloronwa Jeriko wakawe to wacho nowadgi wuon-gi notero e piny Karungu motho kuro motow ik to koike giwinjo fununu owadgi wuon-gi notho kater ng'eni ng'ani onge loto onge dala onge chiege to onge nyithinde ne gikawo ndiga ndalo machon no ne giringo from Kabuoch to Karungu ma gitwe maiti motow cha e ndiga ma maiti ne gikelo dalagi ni maiti ni ne giiko ka giseiko ne pap to wuoyi mane oting'e e ndiga ni koromo ndalone mondo onyombi onyuomo to dhi onyuomo to dhi onyuomo to dhi mafurutano moro mathin ywaruok moro mathin mana matin matin kabisa kelo dhako dhi adhiya mon dhi adhiya nokona ni mon osedhi mako paro to miyo wiyi kethore kar rombgi to ok anyal paro To chieng'ni kane ayalo to koni kawuono gini ema weya maber gi monda kata gi chiega ok chak dhi kendo. Jeriko nolor matek mondo olor ne jo-Israel mawuok onge madonjo onge. Eka dichuok cha noywak ka nyathi Ogaga nduru aching'. Yesu, war chunya an jaricho. Osiepna no jochiende nowuok kuome mogo riti. Maneno ng'wono gi duong' mar Nyasachwa. Jeriko inyalo lor to Nyasaye ochiwo Jeriko gi ruodhe e lwetwa sani wabiro kawo gimoro amora ma wadwaro. Kinde moko kayalo wach Nyasaye e piny moro, tayudo dhako moro ma jachien terorego ma kata en gi chwore to terre atera kode. Koro chieng' moro waloso lamo gi riyo kech. To dhakono biro e lamo gi riyo kech. Koro ka waselemo ji ool koro oyudo kuonde moko gininde. To jachiend cha obiro ire to kone kawuono happy ber. Nikech in ibiro e lamo. Datiyi proper kawuono. To buok to biro ira. To koni pare. Jachien to biro ira ka. Okona ni an ane lamo apa ber do tiya nyowa. Nitie Jeriko minyalo lor to kuom nying Yesu ma ja-Nazareth. Jeriko ibiro yaw sani. Nikech Yesu wacho ni teko te e polo kendo e piny osemiye. Adwaro mondo Jeriko yaw kuomi sani. En Jeriko mane molor? Midwaro ma Ruoth wacho nosekete e lweti. Jeriko mane midwaro noyawni sani. Ing'eyo Jeriko molor kuomi. To kuom nying man gi teko, nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Mondik e Muma mar Jo-Efeso. Ni teko matiyo kuomwa en teko ma Nyasaye notiyogo ka chiero Yesu golo dier jomotho. Mi nomiyo Yesu teko gi loch gi duong' gi nyalo gi gik moko te. Koro kawuono kuom nying man gi tekono biro tiyo kuomi sani. Ok ichak iywago dayo, ok ichak iywago ang'e, ok ichak igo ma u, ok ichak iku, ok ichak iparri, ok ichak ium, nikech teko e polo kendo e piny osemi Yesu ja Nazareth. Yiena walem. Wamiyo nyingi duong' ratego. Isemiyowa Jeriko e lwetwa sani. Be ni nolore gi kuong', olore gi ywak, olore gi dhier, olore gi mifwadhi, olore gang'o, to kawuono isechiwe e lwetwa. E nying Yesu Kristo mantie kod teko, wakaw giwa, wakaw giwa gi thuon kuom nying man gi teko, nikech isechiwo Jeriko e lwetwa. Dhako nokaw gire Jehova, dichuog nokaw, ranga nokaw, dala nokaw, nyathi nokaw, ng'at mane nigi chandruok, chandruoge rumo nikech iwacho niya, isechiwo Jeriko e lwetwa sani. Amiyo nyingi duong'. Nyingi mosiko mondo oyud duong' Baba. Duong' gi loch odogni e polo malo. Alami ka yie e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth. Amen. An mawuoyo kodi an Bishop Nerea Mbewa. An nyar Asembo Kanyikela modak Ndhiwa, South Nyanza, Rangenya School. An nyar jaduong' mane osenindo Rufus Agola Boy. Awuok e kanisa mar Hope for Good in Christ. Aa e piny Karachuonyo ka uma skul mar Kandiege, West Karachuonyo kata Rachuonyo North. E kanisni wa wan kod kanisni Mombasa, Mtongwe, Magongo, Kisumu, Mamboleo, wan kod Kaloleni Njogu Road. Diher mondo iwinj wachni e kanisawa, warwaki. Bende diher mondo walem kodi, warwaki. Bende diher mondo walam e kor yamo, warwaki. Bende diher mondo iwach wach moro, warwaki. Kaw nambana 0 7 2 0 4 0 3 9 1 3. Ka ok iwinje, oringo e bada koracham, ibiro nene. Ikawe, ayie timo dwachi, kendo ayie timo dwach Roho Maler, to ayie timo dwach Nyasaye. Arwaki full double, ka in Nairobi ka, bi. Wan e Njogo Road, Kaloleni, e hall mar Jo City. Machiegni gi Kaloleni Shopping Center kata Kaloleni Chief Camp. Warwaki full double. Bi mondo ikaw gigi kuom Yesu ja Nazareth. Nyasaye ogwedhi.